Wadhi mbele gi wach moro kaendi ni ne en mor kod il e gweng' ma Mukuyani e kaunti ma Kakamega bang' jago moro ma ne olal higni 17 mokalo duogo pacho apoya. Jagono ma jahigni 45 kata kamano noyudo ka min ode manoweyo chien nyocha oyudo jater mane osekawe moyudo godo nyaka nyathi moro bende. Agripina Mulubi ma en jaod jagono ma nyinge Boniface Muyeshi lero ni jaodeno ne owuok pacho e higa mar 2006 kodhi manyo tich Nairobi. Ne ochuno miyono mondo okaw dichuo machielo ma en japiny Rwanda bang' wuon odeno rem duogo pacho kuom higni mathoth. Tulikuwa tumekaa asubuhi ya leo kitu saa 3, tukaona shemeki wanakuja na tuktuk. Kuangalia huko kushuka, tukaona ni huyo mzee wangu na huyo shemeki wanakuja. Kwa kweli yenyewe tulikuwa na furaha, tumesikia roho ndani ya mioyo zetu, hadi watoto wake mpaka wamefurahia, sababu walikuwa wamejua sisi hatuna baba, tuko tuna mama peke yake. Mama ndio baba, mama ndio mama. Kwa kweli yenyewe, acha tuseme Mungu abaki kuitwa Mungu, sababu hata mimi nilikuwa nimesahau, nimesema huyo ameenda, amekufa, hatukuwa tunajua ako hai.